Sadek marotieno weche manyien mago imore biro ne achiel kachiel kokalo Ramogi TV nyakwa Ramogi ber kora chakruok nyaka giko mokwongo ira ne thuond weche. Jamani chungeni. Mimi sitaki kuitwa sponsor bana. Mimi sitaki mambo mingi. Jatend piny machon Uhuru Kenyatta ukichore gi chien gi ripode ma miene ma osiro yoro menda kweth maketo sirikal tesre. Ale kurta bedo igare. Igni bichgo. Okanene chieng' morengo kelo title deed omabit. Hatutaki vita, hatutaki orengo. Jatend migao mar omenda John Mbadi osekweth siasa ma otelnegi gi James Orengo ma owacho ni kod agenda mar pogo ganda luo. There is a rumor that about 3,000 Kenya shillings have been released to schools. But our sports check from the principals, the money has not hit the account. Ngur podo kwako yepo mar sikunde ka jokanyo ywak ewi deko mar omenda e kinde ma sikunde koro yaone tam mar adek. Ramogi be thuolo mar ndiko na namba en 3 Facebook Ramogi TV Kenya, YouTube Ramogi TV Kenya, X na Ramogi TV KE. Jaloko mari luongo ni Liz Otieno, nyinga en George Bati machiegni. Jatend piny machon Uhuru Kenyatta okoni okobiye mien nyinge gi chilo mag siasa kata matin. Uhuru okoni okosir jo siasa kod pesa kaka ilieko kendo lero ni jok maketho nyinge mondo tanga ahinya kod siasa mag miriambo. Jatelo mane oten kod Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, Charity Ngilu, Martha Karua kod Justin Muturi kinde limbe par mane osenindo kijana wa Malwa okoni temo dino ne jo siasa moko mondo kik setombulu kuonde moko e pacho ka duoko chien demokrasia mar Kenya. Walter Nyambaga chako na weche manyien mago imore gi ripodne. Juma achiel bang' kweth ma Kenya Kwanza bingo iro mag siasa kum jatend piny machon Uhuru Kenyatta ni ema siro kweth mag linda mana inchi kod omenda. Ogai mar Jubilee Uhuru Kenyatta othinyore Kitale e kod teko mathoth kaliech mithuogo ne wuoche kod apoyo. Uhuru odunyore kod jo siasa masiro sirikal kokonegi ni mondo wetude kod siro siasa e kod pesa kaka gisebedo kagiwacho. Jamani chungeni. Mimi sitaki kuitwa sponsor bana. Mimi sitaki mambo mingi. Mimi nimesema ya kwamba chaguo ni la nani? Chaguo ni la nani? Na hakuna haja ya kulazimisha Mkenya yeyote kwenda upande huu au upande huu. Kwamba huyu kiongozi ambaye hako pale, ambaye anasikia kwamba anaumwa kila akisikia jina la Uhuru Kenyatta, huyo tunamfanya one term. Jatelo oko ni Kenya en achiel. E kata kamano medo tamo jo siasa setombule konda ma Kenya e kendo mucho tule rombe margi biro pogo piny mana kaka jodwar ngingo fuonde magle e apedha. Hii mambo ya kuzuia wengine kufanya mikutano ya kufanya nini ni kurudisha Kenya nyuma. Na tunataka kusonga mbele. Kama unataka kura, omba kwa unyenyekevu. Wananchi watakupatia ama wakunyime. Hata mimi niliomba na nikanyimwa. Nikarudi tena nikaomba nikapewa. Ama ni namna gani? Kwa sababu Uhuru ako na haki ya kuongea vile ameongea hapa bila kudhulumiwa, kwa sababu ameonyesha uongozi. Amesema wazi hataki kiti chochote. Romono okelo kanyakla Kalonzo Musyoka mar Wiper Patriotic Front, Justin Muturi, Charity Ngilu, Fred Matiang'i mar Jubilee e kind jodito mamoko e rapar mar mosenindo kijana wa Malwa ka Uhuru Kenyatta oko ne jopiny
nyaka gibed mana motang' kod josiasa malombogi mana kod weche mamit kamag Suleiman majadoho mamiyo giyiero jotelo ma ok nyal loko ngimagi. Kama ni kuomba kura, tuombe kwa amani. Wananchi wana ujuzi wa kujua. Wakisema wanataka Kalonzo ni Kalonzo. Wakisema wanataka Ruto ni Ruto. Wakisema wanataka Matiang'i ni Matiang'i. Wakisema wanataka Sifuna, Sifuna. The culture of goonism and violence is an existential threat to our democracy. Tungependa tusome kutoka kwa Wamalwa na Kibaki na team hii ya Kinangilu. The greatest thing about kijana Wamalwa ni kwamba hakuwa mtu wa matusi na mtu wa furugu. Kwithno kokalo kuom Kalonzo Musyoka onyiso chir ni kanyakla margi dhi ko Ruto dala kendo gibiro yudo loch yiero okinyi mang'ich kapok gweno kok. Kwa hivyo Bwana Ruto, wewe jifanye tayari, ikiwa ni mimi Kalonzo itakuwa mondo kwa mondo. Si lazima aende. I commit that I will be among the very first people to say one united candidate to face off with William Kipchirchir Arap Ruto. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Moko kuom josiasa masiro sirikal manywanda e alwora ma Nyanza oseyo kweth mar Linda Mwananchi magiwacho ni kiko ito oganda kod siasa maonge ajenda makare mar tero oganda makaluo e sirikal yiero mabiro bang' bede mudho kuom thuolo mohewo higni 60. Kotelnegi kod jatend migawo mar omenda John Badi, jotelogo oseyo jodito mag Linda Mwananchi ewi tulo manyicho muoch e kaunti ma Homa Bay giko dira mokalo ka giramo ni kaka oganda pod gingirore e sirikal mar manywanda. Steve Biko nigilere wi wachni. E sach limbe mare makaluo, jatend migawo mar omenda John Badi chienge sonolimo gweng' makaler e Nyatike. Kae mane Badi ose kweth mar Linda Mwananchi mwacho ni kiko ito oganda luo gi siasa mar wuok e sirkand manywanda gino moram ni ogini yie wach mano sir kod gavana ma Migori Chila Yako. Wage wacho ni buru ok nitiere kech ting ne beche ndara. Ting ni gero koso pire. Buru ne ka olre kuom ne ting ne bech. Ruto kelo ting ni. So kamera mora tinga. Migori County tangia tupate uhuru mpaka sasa 60 years. Hii sehemu haijaona lami. 60 years hii sehemu inahitaji stima. 60 years hii sehemu inahitaji vitu vingi. Hatutaki vita, hatutaki orengo, hatuache Uganda wa ni sani nyaka wayier joma wamako go siep kata joma wawuothogo wachomo yiero higa manyien 2027 donge. Ang' limbe ma Nyatike, Badi obedo gi limbe mar Jumapil e gwenge mag Suba South kama oyore nyasi mar alam e kanisa jokopere ma St. Joseph's Tonga. E kindeno, Badi okwedo weche manyocho wach kod jaod bura ma Embakasi East, Babu Owino, mane ni jaod bura ma Homa Bay Town Opondo Kaluma, odok pacho kowacho ni jopiny man kod teko mar yiero jotendgi. Juzi nilisikia kijana mwingine aliingia bunge juzi akiongea, anasema ati Kaluma anacheza, ati atakuja Homa Bay kutoa Kaluma Homa Bay Town constituency kama mbunge. Kwani Babu Owino ni nani? You know, you can overrate yourself. This guy is a young man. He's a juvenile politician who got into politics the other day. If he wants to test his popularity in Homa Bay, wacha jaribu Homa Bay Town. Ano bende, jotelogo singo mar sero mbulu ne jatend piny William Ruto e alwora ma Nyanza mar neno oyiere tielo mar ariyo. Hapa kutuambia that is coming to Homa Bay to colonize Homa Bay. What capacity do they have to colonize Homa Bay? Homa Bay iko na wenyewe. Na tutahakikisha kura ya Homa Bay yote imeingia kwa debe ya William Samoei Ruto. If you want to come to any community, come with humility. Come to those community activities
Those activities include funerals. Those activities include church sessions. Those activities include marriage. You cannot announce to an entire community that you will overrun their leaders, you will overrun their government, you will overrun all of them, and think that they will wait for you with open hands. Jaod bura ma Kapsaret Oscar Sudi okwayo gavana Orengo mondo kichre chien kendo we oganda opon olemo mag sirikal mag serito kuom igni buora. Wewe ni adui ya jamii ya Wajaluo. Wewe mwenyewe unaelekea mwaka 80 na bado unataka kupeleka Wajaluo kwa opposition. Wajaluo wameteseka mwaka yao yote wakiwa kwa opposition. Hata wakati wamepata nafasi kidogo yenye mko na finance minister. Nyinyi mnajua maana huyu mtu kupewa kushikilia pesa ya nchi. Halafu unapata Orengo bado anafuatana na vijana wadogo atilinda mwananchi. Mwambie Orengo na mwambie watu wa Siaya. Huyo mtu aende nyumbani, aende akue mchukuu, achunge wajukuu na akae nyumbani permanent. Magi bire kinde maliet mar siasa medo chwakore e alwora ma Nyanza ka kweth duto ariyo temo manyumbi matel noganda no yiero mabiro. Steve Biko, Ramogi TV. Jatend piny William Ruto omedo seyo kweth makedo sirikal tesre ma owacho ni kwedo chenro mag dongruok ma sirikal timo ka gin giwegi to gionge kod ng'eyo matut e wi chenrogo. Ruto ma oloso e kaunti ma Taita Taveta kane okone josiasa mondo mi ousa sera ma gin go ne jopiny ma ok timo siasa mag akwede. Hawa watu wako chini tu sana, wako chini sana, na unajua hawa watu ni wakupangwa. Hawa watu ni wakukodeshwa. Hawa watu ni wakutumwa. Hawa watu ni wakulipwa. Wameambiwa endeni tu mpinge ile kila kitu William Ruto anafanya. Enda pinga housing, enda pinga sijui, enda pinga SHA, enda pinga ile ingine, enda pinga ile ingine. Yule mwenye kuwatuma hajawaeleza mkipinga hiyo William Ruto anafanya yenu ni gani? You have no alternative. Kazi yenu ni kupinga. Alafu mnatafuta uongozi ya kupinga. Ekinde ne ugai mar duond bura mar DCP Rigathi Gachagua koro wacho ni tiere riekni moko mag siasa mag pogo ganda joma sawa mar Kenya. Gachagua moloso ekinde lamo ma Jumapil gwenge mag Karatina onyiso ganda joma sawa ni kigiyie mondo ket josiasa moko e kindgi mar pogo mbuchgi. Bende okwero jatend piny machon Uhuru Kenyatta ni kikiyie keto winjruok mar siasa e kinde kod sirikand William Ruto. Amekataliwa kila pahali katika Jamhuri ya Kenya. Ameambiwa ile njia tu moja anaweza rudi ni akigawa hii kura ya Mlima Kenya, kwa sababu hii kura ni karibu milioni 8 ambaye imeamua kumfukuza. Ikiunganishwa na Wakenya wengine tutamshinda round 1. So ameambiwa ajaribu agawanye mlima ndio tuende runoff. Ndio tukienda runoff ahonge wale watashindwa awalete pande yake. Kwa hivyo ndio aende round 1. The mountain must be one. Na lazima mlima iweke kura yote kwa kikapu moja. Na ndio sasa pale Mount Kenya East amechukua Kindiki na minister anaitwa Roko. Anawaambia wagawe Mount Kenya West East waitoe kwa mlima. Ekoromoge ka podwan mani motene kod weche ma siasa. Eni jatend migao mararita Kipchumba Murkomen oseyo jatend DCP Rigathi Gachagua ma wacho ni usiku luongo nying jo familia mag jo siasa ma opogore gode paro. Murkomen ma oloso e kaunti ma Trans Nzoia bende oseyo jo siasa ma chwalo kweth njore pacho ka kendo oluoyo seyo ne sirikal kar mondo gisir sirikal lwedo e kedo kod kwethgo. Cynthia Onyango nigi lero. Amen mar siasa kod siemruok medo jimbore kind jatend migao mararita Kipchumba Murkomen kod jatend duond bura ma DCP Rigathi Gachagua ewi mar ni Gachagua tho luongo nying anyuola mag josiasa ma ogwenyorego e paro. Murkomen ma oloso e kinde lam makende sikund primar Matwiga e gwenge ma Cherangany e kaunti ma Trans Nzoia onyiso Gachagua onyis jopiny ajenda mag dongruok to oksiko gidonjore gi familia mag josiasa wetini. Juzi nilisikia alikuwa anaongea kuhusu bibi ya mheshimiwa Wamumbi. Akatoka hapo akaongea kuhusu bibi ya Ruku. Sasa ameniamukia jana kuhusu bibi yangu. Sijui leo anaongea kuhusu bibi ya nani. Huyo mtu atafute sera. Sera sio bibi yangu, na sera sio one term, na sera sio Kasongo,
na sera sio bibi ya Murkomen atafute sera. Ochayo kweth maketo sirikal tesre mowacho ni oyo ndere midhiero ma sirikal kaloe ahinya mago magarita to sirgi lwedo e kedo kod jomaundu masiko kamonjo rombe mag siasa. I want also to tell the opposition to support the government and to support the security sector. When goons are arrested in your midst, please stop this business of rushing to court to defend them, making political statements that are undermining the security sector. Nchi yetu ni moja tu. Mimi nataka niwaombe kwa heshima tusaidiane wote kuhakikisha kwamba tumemaliza mambo ya wauni kwa kuhakikisha wale tunawaleta kotini wamechukuliwa hatua kali ya kisheria. Mao kodiemo wange Murkomen onyiero Gachagua ni pok obedo kod lony moromo mar mako lemo mag telo e rang'iny madwarore. Lakini hata nikiwachiwa Gachagua hawezi nishinda. Hawezi nishinda. Hawezi, hata tunajua tulikuwa na yeye cabinet. Tukiwa kwa mkutano hakuwa anaelewa chochote. Hakuna. Sasa niliposema siku ile hakuwa anaelewa kuhusu kulima, ajui mambo ya development, ajui chochote, mlifikiria nilikuwa nadanganya. Kwa hii mwaka moja amezunguka Kenya akiomba kura. Huyo mtu mmeona yeye kweli? Mmeona huyo mtu wako na sera hata moja? Osingo ne jo Kenya rita makende kendo kwayo bad migao mar doho kony gi thiro timbe mag maundu masani osasorombe mathurka. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Duond buche ma pachoka oketnegi omenda duto maromo siling bilion 1.3 e komenda mag 2026 2027 e bwo aguch omenda mar dongruok mag buche mag siasa midoni Political Parties Fund. Oboke moyiedhi mar sirikal oyango ni omenda ma kamano ibiro pogi ne duond buche 48 ka duond bura moketne omenda mathoth en UDA gi siling milion 549 ka ODM dhi wuok gi milion 293. Efinya Kidi Nigiler. En gino ma igeno ni nyalo kweyo chuny jokanyo mag duond buche mopogore opogore bang' apis jandik duond buche pachoka. Puodho omenda ma duond buchego biro pogo e hiko omenda 2026-2027. E oboke moyiedhi ma sirkal ma tarik 21 dwe mar 8 higani oyangore ni omenda duto ma opuodhi ne duond buche romo silings bilion 1.3. Kuom duond buche 48 go, duond bura ma UDA motele kod jatend piny William Ruto emano moyuto mohingo mamoko ka oketnegi silings milion 549.9. Duond bura mar ODM luwe gi silings milion 293.7. Jubilee oketnegi silings milion 128.8 ka Wiper Patriotic Front gi silings milion 68.8. Duond buche mamoko ma oketnegi omenda mamalo oriwo DAPK mar Eugene Wamalwa gi silings milion 30.1, United Democratic Movement gi silings milion 25.6, ANC gi silings milion 25.3 kod Ford Kenya gi silings milion 24.6. Jogo moyudo omenda ma piny oting'o duond buche kaka Green Thinking Action Party moketne silings 555 169. Grand Dream Development Party gi silings 444 677 kod Justice and Freedom Party of Kenya moketne silings 263 933. Kaluwore gi jandik duond buche John Cox Lariono Kou, omenda no ibiro chwal ne duond buche e kind thuolo mar dweche 3 ka dweche 3 tok ka ten migao mar omenda osegole. Chal ma wachore ni osechando duond buche ahinya ka ywak gi kuom thuolo malach osega bedo ni migao mar omenda ok chwal omenda e kinde mowinjore. Kuom kinde malach, duond bura mar ODM osechwalo ywak margi ni apis jandik duond buche nigi gopgi ma silings bilion 12 ka duond bura mar Jubilee to nosedhi e doho dwe mar 5 higani mar chwalo ng'ur ni piny owacho norem chwalo atamalo 0.3 mar osuru ne aguch duond buche kaka chik dwaro. Omenda makama biro e kinde ma piny Kenya koro ikore ne yiero maduong' ma higa 2027 ka igeno ni omenda no biro konyo e siro chenro mopogore opogore mag duond buchego.
Penjo kata kamano en kaponi ten migao mar omenda biro timo kare mar golo omenda e kinde mowinjore. Oboke no bende oyango ni duond bura mar Ukweli motele gi jakene ratich oganda Boniface Mwangi koro duok kendo kaka achiel kuom duond buche pachoka bang' dikruok mare witoko tarik 22 dwe mar achiel higani. Kwayo bende oor mar ndiko duond bura mar Humanist gi rangi mag goldi, bulu mamirimiri kod rakwaro mohore. Jogo ma oboke no yango kaka mochako duond bura no oting'o Kajaka Peter Okoth, Abula Yvonne, Keyo Nelson Otieno, Oburu Robert Arori kod Gishohi Sylvia Mudhoni. Ka apis jandik duond buche ojiwo ng'ata madibed ni nigi ng'ur e windiko duond bura no mondo chwal andika e kind thuolo mandala biriyo. Efinye Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Moko kuom rowere mawuok Mombasa wuok oko mar kwedo tim ma ikoni jotem gi jorit mag gavana ma Mombasa mar chwado gi magina. Moko kuom jowetegi e romo mancha gi bago kata no bagi Changamwe Mombasa. Giramo ni gibiro dhi nyime kod chwalo pachgi e wi weche mag telo. Ako machielo bende gijiwo rowere wetegi mondo kik luor golo pachgi e wi weche mag telo. Kata obedo ni ibwogo ngimagi kaka imiyo ler kod jafwambo marwa ma Mombasa Joja Oko. Linda mwananchi, linda Kenya. Linda Kenya, linda mwananchi. Rowere e gweng' ma Mikindani e od bura ma Jomvu Mombasa ne jowuok oko mar kwedo tim mane ojuko rowere wetegi kuma adek kuomgi ne ochwade gi magina e romo mane obagi gi gavana ma Mombasa. Gikoni en midhiero ni rowere go ne ochwade gi magina gi jogo mikoni jorit mag gavana bang' golo pachgi e wi telo ma Mombasa. Kakoro pende accountability to koro golo research nogo nyithindo. Bende kichak yoro kanyo nyathi manyoto nen mana jaluo manyogo tiendo nen mana jaluo. Gavana nyotimo gimok ber kendo wakwero gavana ni bwana mi vijana space mar kwiri gik maricho mitimo kata ko wach ni one term onego be ni accept ni en one term. Alizi mekene go beni gibedo trend. Ok ni tij go raia gi research ni mana training. Noko goni ni one term to go gi research one term nigo gi research apana. Tiji and protect raia wa Mombasa and ritogi. That as a leader, it is the right of the people to put into accountability when they ask things related to how you rule and how you run the country. You don't use excessive force on them. We strongly ask for justice and we ask our governor to be responsible. Giramo ni ok gini dog chien gang mar chwalo pachgi wi kaka itayo telo ma Mombasa ka bende gikoni timbe makamago ok bibuogi kata matin. Wadwa puonjo yudowa ni gavana semose tiyo marach ok wabi sapoti kendo onge rally mari wibiro wuondo ji gi pesa ni wabiro bire. Sani koro vijana adwa nyiso ni bwana wa avoid attend rallies mag jok mamiyo ji 200. 500 shillings ok en university. Mago ende corruption magisaka peswa magitiyogo marach magikelo luto kidhi kacha kinyiso giri to go research. We want to put every elected leader on notice that we will not as youths of this country listen and stay calm as the country is going astray. We will speak, we will talk, and on that table of negotiation we must be part and parcel of it no matter what. So tunataka kuhakikishia Wakenya wote na Jomvu sub-county na Mombasa mzima tuko tayari kukomboa nchi katika minyororo ya wakora. Magi ne giwacho ka bende gikwedo monj mane otimore e kaunti ma Homa Bay kuma ne gijiwo tendo nagi to chutho manie sirkal mondo mi oked motegno mar neno ni onagi neno ber mar bedo e sirkal. Wadwaro ni jok manyiso ni gin e sirkal the likes of John Mbadi ginyise ker ka ker pok owuok ni oger no factory magire rech mondo wabede gi industry. Wan gi gik machalo kania Nege sani koro ket gi under private. To king'eyo kuonde moko ka Rift Valley ma pidho chai gin loans magi ne sirkal ochulo negi. Wati nyiso ni koro nyagi tere private. Seche ma wan gi kembe eka nyithindo biro yudo tich. Seche ma wan gi kembe eka nyithindo biro bedo maber kata minwa biro timore dan. Sani wantie gi international airport man Kisumu. Ang'o ma export? To kidhi airstrip ma Eldoret tiyudo ka cargos donjo kacha. Wadwaro kikomi mondo mi oduog kacha. Magi gik monego bed ni wa discuss. Ok wada discussion mar to tam. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Ramogi wakao yueo madundo dakika 24 bang sa adek marutieno weche manyien mago imore bironi. Ukale Ramogi TV Tom Jagadet wacho ni bati chendo maro imore chopo no makara ahinya Garden City Estate Nairobi gima wuoro ni joma pingo chendo ma sirkal onge koda ber ne piny Kenya. Mane gima wacho Patrico na malera nyane Kiserian Kajiado
Erokamano ahinya. Ramogi TV neno maler ahinya dala mar Gwasi Kigoto. Mano Chido Jack bende wacho kamano. Boniface Otieno Nyawawa wacho ni wuod min Oginga mar Edoka Nyamkago watching live. Erokamano in bende Boniface kuom kete Ramogi TV e odhiambo ma kawuono. Noka otege medo donjo kendo medo mola ahinya kokalo e Ramogi TV kanyakwa Ramogi wang'ene maoro na ote nambari 3:6 aukidibo kantiere Ulanda amod nikech wane sirikal no wacho kamano. Rolex Tikwera kawuok Pany Komolo gimaneno ni eno wacho ni gimaneno ni lokruok nyalo bedo e piny Kenya e yiero mag 2027 mano en pacho. Wendo Janabi kantiere Yani Masai siasa wang' ni korka pek dwaro mana lemo. Erokamano in bende kuom kete ka. Anoniusa yo makare an pod akwayo joluo mondo bede gimoro achiel. Naftali Kawuod Wuod Awendo ema wacho kamano. Erokamano. Bernard Anyumi Wuod Awendo bende ng'isa ni yo makare ahinya kendo omor gi weche manyien mag oimore otieno ma kawuono. Weche manyien nyakwa Ramogi yudo thuolo mar miya pachi kotende kod gigo ma ineno Kenya to kokelo ni weche manyien gi pachi wuone wi mano. Joramo Wiogao Wuod Ahero George Bati mora ahinya kaka weche manyien donjo ikelo gi lony mamalo ahinya. Paro ni an bende duoko erokamano. Erika Woche wacho ni Nairobi Kayole mor ka oneno wayo makare. Kasto Wuod Siaya Collins Jaduong okay mano pachi baba kai yore kanyo en pachi to samoro moko bende okay yalo mana keto e mbui mondo ilos go mbui mari iloso na katioro na weche manyien duoko mari kotende kod weche manyien ma wan go ote mari nyakwa Ramogi kalore kod ote mag weche manyien ma wakelo ni mano bro miya thuolo mar somo gi mang'e pachi ni tiparo nade kalore kod kaka piny ringo gi sani. Yena mondo ka wiyo gi kanyo aduogo bang' thuolo macho kende ma en oimore Ramogi TV. I'm so excited. Leo tuna celebrate Amani. Hey girls! I hope mko ready. Mko ready kabisa, but I feel a bit tired. Come on girl, trust me, this time round to go sorted. Nishabook Wigo na nime add stop, so msipanic. Nitawapika doorstep. Wow, umefika raka. Cheers! Dere, thank you so much. Welcome. Have a good day. When it matters, we go. Download the WeGo right app now on App Store or Play Store. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. Colgate Charcoal Gentle Clean cleans and polishes teeth for a whiter smile and a naturally fresh and clean mouth. Choose natural. Choose Colgate Charcoal. Money, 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 money. People think there's only one way to pay everywhere. But don't you know you can pay using Airtel Money kila mahali. And ukilipa na Airtel Money, unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow. Many people worry about seeking healthcare abroad. Is it safe? Is it legitimate? Will someone truly be there for them? You don't have to worry anymore. View Travel has partnered with HBG Medical Assistance, connecting you to a network of leading accredited hospitals in India. Max Healthcare, BLK Max, and Artemis, with every step guided by a dedicated care manager from the moment you inquire through your journey to India to when you're home. Our packages include over 30 core medical screenings covering your heart, metabolism, and vital
vital organs, plus dedicated screening for men and women, including prostate and breast cancer screening, delivered by experienced specialists with packages personalized to your individual needs, starting from just $1,300. Every detail is handled for you: flights, accommodation, your full screening itinerary. So the only thing you need to focus on is your health. Call or WhatsApp 073-254-254 to talk to View Travel and HPG Medical Assistance today. Katekane pokniti obiro kae, pokna eno wakara jiv, wach pari chando chunye malich kamano. To kawuono, mani kech pari, oseikre timo gimora mora. Kakitimre ni, itemo achamo? Chal kagima keny mar Rakesh kod pari ni, chal kagima okimorgo. En ang'o marach? Ukilipa na Airtel Money, unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow. Mondo mi yud wer mar were nani kaka skiza tim mari di star aboro achiel ariyo star abiriyo aboro auchiel hash. To parie ni Ramogi TV en ot mar jower duto te. Machiegni kendo nyakwa Ramogi, wadhi nyime gi weche manyien. Piny owacho kokalo kuom jatend piny William Ruto oyango ni maromo bilion 18 oseor kaka omenda mag somo ne tam mar adek kata mar adek koro chakore ayanga e juma makiny ma biro e kinde ma kata kamano riwruok mag jopuonj mag sekondar koni omenda no pod onge aguch omenda kata bengi mag sikundego ka jopuonjre to ikore mar yawo sikunde. Judith Omondi nigi sigarani. Mana giseche to skunde yawo, ywaruok pod nitie ewi omenda mag somo ma owinjo ne skunde e kinde ma jopuonjre to winjo donj kendo ikre ne penj madongo e pachoka. Jatend piny William Ruto e kinde nyasi maralame kanisa AIC Makutano e kaunti ma Taita Taveta oyango ni maromo bilion 18 ochwal juma mokalo e skunde duto ma pachoka mag piny owacho motelo ne yepo, kendo kaluwore kod Ruto ma en omenda mar chwalo somo e tamni mar adek. Pesa ya kusomesha watoto wetu wa third term bilioni 18. Wiki iliyopita tulituma hiyo pesa, tayari iko shuleni. Watoto wakifika shuleni kesho watakutana na pesa kule shuleni. Kwa hivyo wale wanaongea maneno ya porojo ya kusema iko madeni shuleni, mimi nataka niwapashe habari. Muko behind schedule, my friends. Information yenu imechelewa. Pesa ya kusomesha watoto yetu bilioni 18 tayari iko shuleni. Weche mag Ruto gi ose kod telo mar riwruok mar Kupet makoni nyaka sani onge japuonj maduong' mar skul ma oseyango ni bengi mar skunde ni kod pesa. Jalup jagoro mar Kupet Moses Nturima ma twak kodwa koni nyaka ne higa chakre sirkal okosebedo ka oro omenda duto madwarore kanyaka sani e tam mar adek ma owinjo rata malo 20 tama okuongo kod mar ariyo pod skunde bandho gope. For the first term, the government has released only 6,577. Second term, they have released about 4,852 when they were supposed to release about 6,673. There is a rumor that about 3,000 Kenya shillings have been released to schools, but our sports check from the principals, the money has not hit the account. Kakoro
gikoni nyaka jonyuol dogi ofuko mar chulo somo mag nyithindgi. No, our course of action is to ask the parents to prepare to pay for the education of the learners, because the current government has no intention to finance education. Paro makata kamano, moko kuom jonyuol koni nyalo bedo matek, ahinya to e kinde ma skunde orido, ni nyaka tiek omenda mar somo eka japuonjre doki e skul. Kata ka nyathi obiro nyanyuol okwayo, kata ni miye 1 week lwedo ok romre, ang' wakwa jotelo mag skunde mondo wewa nyithiwa mondo obed e skul. Wanyalo miyo nyithindo otel gimoro, to kamano to wanyalo medo gimoro. Samoro itiyo gi fare, imiyo nyathi fare odhi skul, kendo kiny idwa ni yor fare mondo oyud fare moduogo, ogochoni ni oriembe skul mondo oyud fare moduogo kama kendo mondo chako ginene. Koro en gima wanene pek. Koro jopuonj be mondo elewa tu gima timre ni sani rem nitiere matin ma yudre ni kodhi gi matin to weyo tim somo kojo mbeleni kik riem nyathi kamano. Mane gima dwa kwa. Kaluwore gi chike mag migawo mar somo, tama okuongo winjo ora tamalo 50 mar omenda mag somo, atamalo 30 tamar 2, kae tamar 3, atamalo 20 ma odong' bende owinjor. Judith Omondi, Ramogi TV. Ji ariyo negi e monj manyien ma otimore e tong' ma Transmara gi kaunti ma Kisii. Ji mamoko 3 to dong' gi hinyruok kaluwore kod lurono ma bende weyo ka mwandu mag jogweng' okethore. Ripot yango ne chama ne nie puothe bende owang' e kinde tulono. Ochuno apisas mag arita kwe mawuok Kisii kod Narok mondo bag romo mar uya mar temo duoko kwe e tong'no. Jogweng' pod ywak ne gidak kod luoro ka chenro mag wuoth bende omedo rochore. Sasa hata tuko na huzuni jinsi hata hii wakati watoto washafungua shule. Hata tumeathirika, mboga zetu ziko hapa Manzaini, mboga yetu imeharibikia huko, kila kitu imeharibikia, mahindi imeharibika, biashara pia imeathirika kabisa. Tumeshughulisha na tunaendelea kushughulisha na tumejua ya kwamba kuna insiders kutoka upande wote mbili. Mbona msiwakanye hapo vijana, mambo ambayo yamba mnatengeneza hapa sio mazuri na ifai hata kidogo. Mbona msikanye hapo vijana? Sisi tukiongea na vijana watasikia ile nyambaye tutasema hapa na wataidhinisha hiyo. Kong'e motende kod weche mag jiwo pur kachiel kod chiemo pacho kae ne jatend piny William Ruto olando ne chakre dwe mar 9 higa ne sirikal dhi fungo nengo kodhi mag oduma gatamalo 50. Kamano nyiso ne bag achiel mar koth oduma ma iuso $300 sani dhi uso $150. Ruto wacho ni okang' ma kamano en mar neno ne jopur opidho cham karom gini mar yuto ma okalo ne ok obedo makare nikech chal mar lwasi. Ruto loso e kinde alame kanisa mar Makutano e kaunti ma Taita Taveta. Serikali ya Kenya tumeamua ya kwamba tutatoa pesa ya serikali kupunguza ile gharama ya mbegu ya mahindi by 50%. Ile mfuko ilikuwa inauzwa shilingi 300 itauzwa sasa 150. Na pia tumetoa pesa ya serikali kupunguza gharama ya mbolea. Ile ilikuwa 2,500 sasa tunapunguza ikuje 2,000 kuanzia mwezi ujao, ndio wakulima wetu waweze kuzalisha katika kutumia mvua ambayo tunatarajia. Kapod wane motene kod weche mag jiwo pur nyakora mogeni jatend migawo mar omenda John Bandi wacho ni piny owacho oseketo omenda tenge mar chako chulo gowi maromo $862 mane kambi mar Sony ne okawo kuom bengi mar Cooperative. Bandi wacho ni piny owacho osewinjore kod bengino kaka idhi chul gowino ka owacho ni tielo mokwongo gidhi chulo $70,000,000. Okang' ma kamano biro bang' bengi mar Cooperative ndiko barua ne piny owacho tarik 14 dwe mar 7 mar higani ka gibuogo mar peyo lope mag Sony poni olano ok ochul e kind ndalo 40. Report Walter nyoji gona simu kipanik idhinya kipanik kibunge koni we panic idhi panic kibunge nisilo masoni nikia Cooperative Bank uso tani mabele pesa nanu ka nota pen
Nyase kono jo cooperative bank ni wadhi miyogi 70 million. Wabro chulo gi nyaka gowinuru. Gowino to nokaw diere mambade ne mana nie bunge. Sirikal bende nitie, sirikende ne okoloso wachni. Nyakoromogi en Jumapil matarika 23 dwe mar 8. Weche osewachore alap mar siasa kendo weche bende wuok ka kod kacha. Nyakoromogi masako it makawuono Walter Nyambaga oluwo mago mabende nyalo miyo mi itigidore kendo miyo e buonjo Nyakoromogi. Otieno ni wawinjani ni masako it oting'o mage. Aya, Gachagua, nyaka ibed manowadgi Kindiki. Umekataa. Mimi na ndugu yako. You cannot be my brother. Sio ati nakupenda sana kwa sababu uko na madharau mingi. Nyinyi. Mimi na ndugu yako. You cannot be my brother. Sio ati nakupenda sana kwa sababu uko na madharau mingi. Mimi najaribu kukupenda lakini uko na madharau mingi. You don't know what kind of a human being you are. You cannot be my brother when you are joining Kasongo. Unadharau mkubwa wako, unadharau wale wengine, unadharau ndugu yako. Sasa wewe, how can be one man be the only right man in the whole world? Na nilikuwa nimewawarn. To Rigathi, Murkomen bende ni kod wach. Wewe Murkomen umeoa Mkikuyu kutoka Mkorwaini. Kama sisi wa Kikuyu ni wa kabila, rudisha mtoto wetu nyumbani, uende uwe mtoto ya kwenu. Shikilia bwana yako, wacha asiongee kuhusu bibi yangu. Wewe wanachukua msichana wetu, anakupikia, anakuvulia nguo. Kwani Gachagua amesikia bibi yangu akimwangalia kwa wapi? Lakini kwa mikutano 10 anasema tu Murkomen na bibi yake. Murkomen anatakia nini bibi yake? Etangula, bende nyocha itero omwom ni Boni. Siku ya Thursday nikampelekea pesa ya president yangu. Maranga. Nikampelekea pesa ya president yangu. To kora ngoma bwogoi ya sipika. Jana mimi na shangaa jioni naona Khalwa anasema huyo mtu anaitwa Weta alikuja hapa. Tukamfukuza. Iselwaro jamna kanyo. Na hapo alipochukua kitita cha pesa alinifurahi akanikambatia akasema wewe ndio ndugu yangu sijui nini. Mago emasako it kod Walter Nyambaga. Nyakoromogi erokamano nyakumedo ketera Mogi TV winjo masako it. Jomoko ni wezi kuwa brother yangu. Kamano bende siwezi kuwa brother yako pia. Kuro en lweruok. Ng'ama dwa bedo wadgi ng'ato. Kuro rada. Aya. Mago masako it gi Walter Nyambaga. Nyakoromogi ng'ato ng'iso ka ni bati piny orumo. Inade di kulo imore chopuno makara ahinya. Kenda moro chieng' kantiere Rwea. Julius kantiere Mbita Rusinga wach nek makoro bedo mang'eny ahinya. Ji nyaka koro ore ji oluor remo. Kik ji beda joma ok oluor remo kata matin. Tabu mar Josa kantiere Barulengo. Wacho ni josiasa mani kor sirikal owinjo bed ni miyo Uhuru Kenyatta luor. Mano bende pache kanyo. Erokamano jalo Wuod Awasi. Wacho ni watching live from from Oyole 1960. Erokamano in bende kum ketera Mogi TV. Aya, aneno ka okelo loch majakiranda ka chimod 7 wacho ni siasa mako mach. Joma pogo joluo timo marach sana. To gima ng'eyo ni ng'ama tich otamo to chomo mana pacho. Jina mos ne super CS John Bari kachiel ko director Oblingo. Erokamano. Aneno ka ji ndiko ka mutha ahinya ochieng' japap nyadiel. Erokamano kuom ketera Mogi TV. Jana maus ngegre no ote mari kaka Morris Dianga uri Mugundo Republic. Imbele na malera ahinya ka inodi kanyo. Erokamano kuom keto Zoom kapita. Erokamano Bishop Ogea. Ero josiasa moero kwe lakini
ji oketa kwe nikech tiere josiasa mabende piny ni gode lwetgi nikech gisemako piny. Yiena mondo akaw yueyo gi kanyo, aduogo bang' thuolo machuok. En dakika 45 bang' saa 3 mar otieno. Every day something important is happening somewhere in Kenya. From church services that bring people together to concerts that keep us entertained. From leaders addressing the nation to political rallies across the country. Ni maendeleo ndio itabadilisha maisha yenu. Fika kwa Pope akuombee upunguze uongo. Tunaingia State House na matendo. Be there wherever the story unfolds. Wewe nani? Hii utaionea Viusasa. That is not negotiable. Download Viusasa today and start watching for free. Arise. Be my guest as I come to Kenya. This time I will be in Kisumu. Father, we speak about Kenya. Apostle Professor Johnson Suleiman, the Restoration Apostle, coming to Kenya with a divine mandate. It's going to be the greatest crusade ever in the whole of Kenya. Your life will change. This is more than a gathering. This is an outpouring. He said that she went to the hospital and said she has 6 fibroids. But while you pray, sir, the thing disappeared. August 25th and 26th, 9 a.m. and 4 p.m. daily at the Jomo Kenyatta Stadium, Mambo Leo, Kisumu. I'm coming to Kenya because of you. Don't miss your moment. Don't miss your miracle. Outpouring 2026. Mondo eyud skiza tune mar Rembi Yesu di *860 *417 hash. Ng'e maber niya Ramogi TV e od jower duto. Machiegni kendo nyakora Mogi. Bulen achiel kuom gigo ma imiyo luor to chutho e kanisni kaka mag roho kaachiel kod kuom jothumbe kamoting'o mag ohangla to kod johera mag tuke adhula kaka mago mag Gor Mahia. To bende isepenjori ni bundegi iloso kanye to gin chike mage mitiyo godo e loso bunde. Jafwambo marwa e kaunti ma Mombasa Joja Oko ne otimo limbe e gweng' ma Bangladesh e kar chung' od bura ma Jomvu e kaunti ma Mombasa kendo fwaro ndach kweth rowere mane kod lony mar chugo bul. En gweng' ma Bangladesh e od bura ma Jomvu Mombasa. Kae ne aluchora e kind udi kamanyo ndach kweth rowere mikone ni kod lony mar chugo kod loso bunde. Dala chako lose 2017. Ne ayudo gi ka gidich kuma ng'ato achiel ne ayudo ka chugo bul, machielo ne ayudo ka lielo bul, ka nyawadgi modong' to ne dhi nyime kod ndiko nyinge bul. E kano kanyo tijni eri achako gimo around 2017 kana leme kanisa moro ni mowar Sayun. Koro gima ne tijni omorago ne nitie osiepna moro ni Eddie manopuonjago. Pesa naneno ka pesa ne ber sana ka seche moko customer biro ne ambi kana tero ne bunde na odhi oloso na to naneno kokos pesa mo maber e odiochieng'. Koro ambe na koni ambe tijni nyaka puonjra mondo mi ang'eyego. Ibiro winjo kaka ma pogruok nitie kod maibe. Wisono kamago mokwongo ni en mayot to kamago mar ariyo ni en mapek. Tiene sama nyathi nyiewo material ta akawo mapek gi mayot. An agore ka jomaloso selose. An koro gimiya agore.
kaka gida mondo agorne andiko ne nying en gi nyinge opogore ka koraluro ka wuon bul kaka mondo ondik ne bunde no. E gweng' onogono mar Bangladesh ne amanyo jaduong' Michael Owiti mikone ni kod lony weche mag bul kuma ne opimona ni e kinde machon bul ne ok chuogi gi rowere. Gin joma dongo mong'eyo kit bul gi dwonde. Seche mochuoge to ng'e ni ma dhi ywago duol matin, ma dhi ywago duol mediere, ma dhi ywago duol maduong'. Ok ywaya. And then joma chon nok ywa bul gi piena mbora ne pien. Nong'iyo pien mayuak sana ne gihinyo tiyo gi dwasi mana ma onge boche. Pien wan gi pien ariyo maberi bul, wan gi pien ngao mano be nyalo go bul gi pien dhiang'. Koro yudo pien ngao ne matek nikech en le ma koyudi koda gi sirikal tinyalo maki. Ni dhok ma Mombasa gin dhok moko ma gichamo jowala, seche moko girado gi gik moko maricho gi wang'ayo, magi gik ma dhok ma Mombasa chamo. Lakini dhok ma dala gin dhok moko maler machamo lum, lakini dhok Mombasa to ok chamgi. Koro ing'e ni piengi ka pek ok oywag moro maber. Kae de bende opimona ni nitiere kaka ne mielo bul migo e kanisni mag roho, miel makata kamano koni sani olokore. Miel ma wamielo kod bunduno sani wanene kokele gi miel moro mar digital mar adujo. To chon wich ne dhi malo, onge wich mane duogo piny. Ne en wich madhi malo matiende ni kuma wich dhiye kuma Nyasaye nitie. Tiluongo roho to donjo kuom dhano. To roho ni kosedonjo kuom dhano, ka nitie gimoro mopondo e toki ka, roho ni biro neno. To gin ang'o gini ma nyaka to ketie tim gi jago machuogo bul? Koro inindo ng'at mo masoba, ibedo sawa. Koro wayo weche moko mag nyiri dhako nyaka keto kando matin mondo kiny los ne ng'ano bul moro maler ma kodonjo go kamoro to en bul moro maler. Ng'at mane chuogo bul kata mane chuoyo bul mane twang'e, odiochieng' mong'e ni osebudo bul, odwa dhi twang'o, ok obed ka en mar Nyasaye to ok obed machiegni gi ng'ama dhako. Ok obed machiegni gi ng'ama dhako madang mit gombo make mit omul dok chiege kata yuore. Mago angla to kokitiyo gi ritrok nikech mago angla jo angla gin gik mitimo mudho kendo magi ka gigo mudho ng'eny go mudho to magi somo kiko ler. Koro chiemo mokelno bunde mag angla kanyiso gin wan gi bunde mag angla mwadhi loso. To chiemo mokelno mag jolemo nyaka nyisi gin chieng' tarik machieng' makama wan gi bunde moloso mag jolemo gibedo gi ritrok. Bul kobarore e lweti seche ma igoye, okoni nyaka to noni matut ni mar yie margi en ni mano roho temo chwalo ote moro mopondo. Ka in jago bul, ikaso ni bul, iwecho, to mimicha odio barre lweti, nyaka kuongo non to ng'ama bulo barre lwete en ng'a. Koro seche ma bulo barore, waseng'eyo maler ni ng'ane ni nitie kama nende ok oninde maber. Aidha nitie gimotiyogo ma Nyasaye ok omor go. Koro chuno ni nyaka kawe makete pending. To en ang'o momiyo bul ka bul imiyo nying mopogore? Kaka Helena no, Helena nyako en ng'ama lelo, sauti wuok maler. Koro kigoye sauti wuok maler. Omiyo miyo nying mar Helena. Nyakwayo kaka koro ma Obange yoke. Samson ng'ama konyo dhano. Koro omiyo kwa miyo nying bul. Koro bul no kode je chokruok kamoro. Nyakine ka lor ma Samson lor. Kech Samson nie pa. Omiyo nying mar Samson. Pien kod kete mag goyo bul gikoni gigolo mana kaluo mok Mombasa ka. Kede motiyo godo en kaka madat, jomoko luongo no ndate, ko wan luongo madat kaka koro kocha. Mane kede ma go bul maber nikech en kede ma otimo dong' kanyo ka okotur kata mapera. Koro en kede ariyo motiyo godo, mapera gi madat. En tich ma gikoni osebedo ka pidhogi ni mar oganda mathoth pok odonjo e ohand chuogo bul. Anyalo yudo kata kanyalo yudo kaka chulo ot, kata kaka anyalo chiemo, kaka anyalo konyo nyithindo man dala.
bunde mabecho kendo giloso bul gi pien maywak. To gimwadi chwe ni bul ywak. Ber mar bul ni bul ywak. Gimomiyo chak ywa bul e boma ma Mombasa nikech dala kiwache to dala bentie rope. Koro taon kube rope go noringo biro ku. Koro jo taon ok nyal pamo to wan e ro. Koro chuno wambe nyaka wachangamka mondo waji tumo wagole pien dala wakele ka mondo wambo wamiele. To Kabul oseikore nyaka to giteme matin kapok gichwale ne wuon go. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Koromogi winjo sigana kachiel kod chike mag loso bul kuwuok kuom jolos bul ma wuok Mombasa, mago jochuog bul ma Mombasa moloso Nyakoromogi. Oroje weche mag tuke. Joloch mag okombe mar FKF Tusker FC joloch mag tuke mag Community Shield ma pacho ka bang' loyo Gor Mahia gonde 3-1 e tugo mano bagi alap ma Nyayo. Tugono en mano manigoyo e kind joloch mag tuke mag FKF kod lig maduong' ma pacho ka season mokalo kaka yor yawo Yanga lig manyien machakore odira manyien. Sidan kombe la mashirikisho ya Kabombo naletwa tena kule. Sidan kombe la mashirikisho ya Kabombo naletwa tena kule. Ya tena hapa hatari Ben Stanley hatari kosa ngoma ile na bigiri na kwenda nje. Hatari irusha katika eneo la hatari wanajifunga hapa jamani. Hatari irusha katika eneo la hatari wanajifunga hapa jamani. Kuunganisha Aiwai tena letu hatari kuunganisha Aiwai tena letu hatari na Koromogi manigi chakruok bedo gi giko erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV. Neno ka ji ma bende ondiko na mor ahinya kodu Jojo Ywasini mar Migori onyoni donge kaka Joro Msanda Holy Ghost donge tugo juoka akia kaka anyalo promote gi but aneni osiepa. Okay, ninyalo promote gi kituro gi Joja oko ma Mombasa. Koro yom bull from Mombasa, bull wuok dho nam chumbi, kata ka en Elena, kata ka en Elija, kata ka en Jacobo, kata ka en Wioke maneno konde kanyo na Nyakoromogi. Jojo Ywai nyalo ng'iyo ni to mane midwaro. Kamano baba papa wanga pala ka bondo in bende. Kawuono ni bende ne chieng' mar nyuol mar mama Aida Odinga. Happy birthday ne men piny. Omedo kwayo ne hawi maber, Nyasaye omeda rite, omeda ting'e malo, omeda miye riekni mag chungo ka jakom Raila Amolo Odinga gi riekni mag polo Nyakoromogi. Happy birthday min piny. Paro ni ka wawe gi kanyo to watieki nikech odiochieng' ma kiny bende odiochieng' ma ok watimo kawuono watimo kiny. Director mar osebedo Bob Wafula, jago picha mara Nyakoromogi bende osebedo iye kachiel kod jang'iyo ni weche gi chopo ni yo makare yor duol kanyo ndo iluongo ni Nathan. Tielo machielo kocha nde wabedo kod Rosie Oguto kachiel kod bende Udalego mano Udalego Kobare ma bende wabedo godo kanyo Nyakoromogi kachiel kod Susa ma ng'iyo ni weche gi ochopo ni yo makare ahinya. Joloko mara obedo Lizo Tieno iloya mowuok oko mar omo weche gi kendo kelo negi yo makare. Reporters waduto te jochung weche Ken Muga jatenda Jaibonyo. Nyinga en George Baturi Timasane.